manage the rest. Ponono ni doho oyie ni yiero no time yo makare. Ere gima kanyo ubro kwanye gi kanye. Ponono ni mane Ka Supreme Court owacho ni result en kaka en no. My doubt nikech abeni wang'e ni en kamano to aonge tiende mondo wadhi e Supreme Court. To evidence mwan godo kwa pimo gi evidence mane Supreme Court or nullify godo 2017 elections. Right? Sani wangi more evidence, wangi weight, wangi teko, moloyo teko mane nitiere 2017. Omiyo gimi penja wazungu wacho ni journalism wacho ni hypothetical question. Ni kama otimre to ma ubro tipo nango. Maning'e gima chal ne wacho ni to kichopo kuno to kiyudo chiemo to ibro timo nango to pango. Ya bas ng'ato bro wacho ni no ka chopo teto to kayudo chiemo, then well, what can I do? So really any sani wadhi Supreme Court ka wan gi geno no wadhi yudo duoko maber kaka emi wadhi Supreme Court. Abed ni ok wan gi faith e Supreme Court aonge tiende mondo wadhi. Yeah. Chenro mage